Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Ondene mbele ni riwruok mochung' ne weche chiemo e piny mangima mong'ere ni Food and Agriculture Organization oyango kenge magimedo keto kaka ikruok ne midhiero ma inyalo kel kod koth mar El Nino. Kaluwore ni thoth jolony chal mar kor lwasi osebedo ka wacho ni koth nyalo bedo mathoth e pinje Afrika ma ugwe, milambo mar piny Amerika kod pinje mag Asia. Bad riwruok piny mangima mochung' ne weche chiemo FAO okoni oula mapek minyalo kel kod koth mar El Nino e alwora mar pinje Afrika ma ugwe nyalo ywero puothe kendo kelo nyaka kech ne oganda. E wi mano giyango chenro mar biro pogo kothe mag cham ne oganda ma kodhno biro kelo negi midhiero kaka yor neno ni ngaji okonyoro oganda. FAO bende nokoni joma moko inyalo mi sir mar omenda kod chenro mag thieth ne jamni manyalo yudore kamarach e kind koth mar El Nino. Koth mar El Nino ma jolony koni nyalo chakore dweni mar 8 kendo chwe nyaka dwe mar 1 higa manyien nyalo bedo mapek e piny Kenya, milambo mar piny Uganda, Somalia kod ugwe mar piny Ethiopia.